Keloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gimaracha ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ramogi Jwang' oyawre kendo machiegni. Kineno sani koro mokanyo saa 3. Osekawo madakika madhi 10, madakika 9 bang' saa 3 mar okinyi rwakni machiegni chenro ni mara mbaka oromo. Kama koro oda mana rango ni gik mage ma omiyo peke counties ma opogore nyakwa Ramogi Jwang'. Kokinyi ma kawuono odong' mana ndalo mineno piny kanyo, ndalo modong' mana ndalo 13. Mano piny mar jumbe 2 manyaka sani koro wakelo ni weche matucho e counties mopogore. Kasano darango ni gigo matimore e alwora mar piny Kenya, gimago bende matimore pinje maoko, to ahinya bende moko matimore nyaka e county mantiere kadho wadh nam chumbi. Mano wadh county no ma Mombasa, gik mage matimore odiochienga ma kawuono. Nyakwa Ramogi Jwang' wachako mana gi wechego mago mag masira makoch marapaya manotimore odiochienga manyoro. Kar kanyo kwa Ramogi Jwang' nyalo mana neno weche mage mantiere ka okinyi ma kawuono. Wach ma wayudo report manyaka sani mantiere en ni oganda mane owito ngimagi nyaka sani, mane masira makoch marapaya manotimore Nithi, mano yolalo Manithi mantiere county ma Tharaka Nithi, bang' kane basno mar kambi mag nyamburko mar Modern Coast ne ong'ielore kendo ne olwar nyaka ei olalo makamano. E orano Manithi ji 35 osewito ngimagi ka jomamoko bende manoyudo hinyruok mopogore pod dhi nyime yudo wechego mag thieth. Nyaka sani kaluwore kod county commissioner ma Tharaka Nithi, odiochieng' ma kawuono keto e lela
ni nyaka sani gimantiere mago ji ochiko ma pod dhi nyime yudo wechego maga thieth e osuptende mopogore opogore, mago moting'o maga Chogoria, Chuka bende mantiere kaunti go, ka nyaka sani wechego pod wamedo mana luwo ni masira makoch mar apaya notimore mano nyocha chieng' wuok tich ka mano chieng' Jumapil okiny odhiambo, manyaka sani report ma waseyudo gin mana mago ni ji 35 osewito ngimagi. Anyuola kod osiepe bende osebedo gi kuyo ka giyudo wach mag lal mag joheragi e yore ma opogore opogore. Nyakora Muge Jwang wabiro medo tudore kod jofwambo mantiere kaunti mar Tharaka Nithi kod alworane mondo gimiyo wach chal mar wache counties ma opogore opogore. Koro bang' mano ang' wayudo report mamoko ka jogo mantiere ute thieth bende wakwayo mondo bede gi chang mapiyo e kindegi ma pod gin gi rem kaluwore kod masira ma kamano. Wadarango kamachielo bende weche mantiere kanyo. Wadhi e kaunti no ma Mombasa. Ineno kanyo mano mangrove go gin yiende machalo nade. Wacho ni odiochieng' ma kawuono piny mangima yango wach yien matie alwora mag Namataro, mago midendo ni mangrove. Wacho ni jogo mantiere do ma kaunti ma Mombasa obago nyasi mar pidho yiende ma kamagi. Nyakora Muge Jwang dhi timore odiochieng' ma kawuono ka piny mangima yango odiochieng' mangrove. Mago jogo mantiere alwora nam chumbi kanyo ong'eyo gima mangrove en kendo itiyo gi yiendego e yo machalo nade. Gin gibero lwasi kendo e kinde ma gintiere kacha ka pi mantiere alwora kanyo bedo koda chumbi mathoth kendo giyudo thuolo mana mar tiyo kodgi e yo moro makare mar bero lwasi kendo mar keto alwora no bede e yo moro makare. Koro kama intiere kanyo ka intiere dho wadh nam chumbi odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa, riwri gi jogo duto machopo kacha mondo pidh yiende mano e alwora no. Iwacho ni mana Namataro no jogo yiende matiyo kanyo mati ahinya e Namataro ma Thurka gi mago bende mantiere manolo coastline mantiere piny mar Kenya gi mago bende matimore pinje maoko, mano miluongo ni mangrove. Odiochieng' ma kawuono dhi chopo kanyo. Jafwambo marwa George Aoko dhi bedo achiel kachiel e kaunti ma Mombasa kendo dhi kelonwa ler kotenore kod pith ma kamano mar yien no mar bero chal mag mangrove e alwora ma kadho wadha nam chumbi. Okinyi ma kawuono pod odhi mana nyime. Nyakora Muge Jwang wadaneno weche mag siasa ka koro warango kanyo ni siasa masani timore. Nyakora Muge Jwang en siasa matimore kor counties mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono kaka jofwambo mawuok e kaunti ma Kisumo ne leronwa ni kaunti ma Kisumo kawuono kampen mag gavana Manyong'o bende onego bed ni timore odiochieng' ma kawuono. Kampen mage odhi timo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu tainya Kisumu East kanyo dhi luoro gwenge mopogore opogore mago moting'o kanyo St Albert Angira Secondary ka kanyo wuok ochopo kacha Goba Geta apaya makamano ka odhi yawo weche mag yore pi mago mantiere Koluoch mano Geta kanyo podi kato dhi romo kanyo kod jopith mag iwacho ni mag cham chiaye mopogore opogore mago mantiere Kajulu Dairy Cooperative Society kachiel koda jok mamoko bende modhi romogo kacha Ong'andi Dispensary odhi chopogo kanyo ka oyawe ayanga mano dispensary mantiere gwengego mag Kisumu East. Kamachielo bende odhi bedo koda rally maduong' ahinya ka intiere Kajulu Obuolo grounds odiochieng' ma kawuono. Jofwambo man Kisumo luwo gavana kendo angikelnwa chal mar wach kaka gin nitiere gik mathoth manyalo bedo ni warango matimore counties mopogore opogore. To mano matimore county ma Kisumo ang' warango yore mag kwe. County ma Kisumo dhi nade? Warango kamachielo kar kanyo mineno kanyo ma Daktari Iska Aluoch ma bende laro komno mar od bura ma kar chung' od bura ma Wendo. Odiochieng' manyoro ne omonje kinde mano timo kampen mare kendo monj ma kamano igeno ni idhi tim nonro e wiye ni jolar kombe mopogore opogore yudo arita e yo moro makare kindegi ma gintiere kampen. Ten luong machielo bende ma wakawo thuolo machielo ma wakawo mana mar kwayo oganda joluo kuma untiere kanyo ka kampen timore. Nyalo bedo ni Siaya, Migori, Homa Bay, Awendo kanyo kata gwenge mag Kisii, Nyamira
konde duto mag piny Kenya. Wameduru nyayo kwe nikech kwe kindegi duto ma wantiere kampen wadwaro kwe. Kendo ka jotelo mani kacha kendo umonjo gi odiochieng' manyoro bende winjo mano matimore kaunti ma Migori onogo kendo kanyo winjo kar chung dwaro manyatike. Gino mano timore kanyo en gimoro ma ok nikare ahinya, to kata kochopo nyaka sani wach mar daktari Iska Oluoch ma nyaka sani ne omonji. Kete okang' mane luoro donjo ne yo machalo nade ka urango ni nyaka sani kwe onego bedie yo moro makare ahinya ka irango kindegi ma jintiere kampen kon mago bende mag siasa. Wameduru nyayo kwe kindegi duto e gigo duto ma watimo, wameduru mana bedo kod kwe. Wadarango kama chelo bende ni gik mage ma wamiyo pek e kindegi duto mantiere kar kanyo. Mano Moses Leland, mano County Commissioner e county no ma Homa Bay. En romo mar kwe. Romo mar kwe ma kamanya kora mogejang timre odiochieng' ma kawuono kama jafwambo marwa Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay. Gino ma oleronwa odiochieng' ma kawuono en ni gigo ma osebedo ka timore alwora ka en ikruok ne yiero maduong' ni odhi bedo e yo machalo nade. Odiochieng' ma kawuono owacho ni romo ma kamano idhi bagi koting'o kanyo jolup county commissioners mopogore opogore mawuok e sub county duto mantiere e county ma Homa Bay. Maino mar twak odiochieng' ma kawuono ka odhi bedo koda obila mopogore opogore madhi chopo e twak ma kamano. En maneno ni yiero ka idhi tim, idhi ta yiero e yo machalo nade, kwe dhi bedo e yo machalo nade, arita kwe onego keti e yo machalo nade, gwenge magi nyalo wacho ni oseket kacha kaka hotspot, kuonde machal ni tulo nyalo muoche bang' yiero. Nyaka sani oseketi gi e chal machalo nade. Wacho ni sani bende ka irango county ma intiere bende arita kwe moro minyalo wacho ni ka yiero wuok kawuono intiere kod kwe moromo. Obila makamagi maromo odiochieng' ma kawuono mano mokotelni kod county commissioner e county no ma Homa Bay Moses Leland dhi romo kanyo kod jodito mopogore opogore. Ka giromo gidhi bedo kod twak maduong' en marango ni yiero otime yo moro man gi kwe kendo oganda bende yudo kwe moloyo. Kora Mogejwang' nitiere weche mathoth makoro wadarango kanyo odiochieng' ma kawuono kaka isebedo kiwinjo e weche manyien matimore e piny Kenya kendo kata Ramogi TV kar kae isebedo kanyo kineno twak mag jok mopogore opogore. Kom mar gavana Nairobi, komno mar jolup jolar ten piny Kenya kaachiel kod odiochieng' ma kawuono koro twak maduong' dhi bedo. Mano twak mar jolar kom ten piny Kenya. Iwacho kanyo ni twak mar jolar ten piny dhi timore odiochieng' ma kawuono e mbalariany no mar Kwea mantiere buore Nairobi kae Karen. Ka irango kanyo gigo madhi bedo kanyo ka timore achiel kachiel gin gik moko ma onego bed ni wakelo ni man Ramogi TV. Nyaka gima wang'e nyaka sani nitiere jotelo ariyo monego bed ni chopo twak ma kamano, mano moting'o Wajakoya kod Raila Odinga ma nyaka sani gidhi ng'anyo. Giduto gintiere gi weche gi mopogore opogore. Wajakoya wacho kanyo ni en obiro ng'anyo ponono ok bi kete ni otwag kod Ruto kod Raila kowe kod David Wahiga Mwaure kende mondo gitwago. Mano twak madhi chako odiochieng' ma kawuono sa 10 nyaka sa 4 mar otieno. Itime kuom thuolo mar dakika 90 ng'ato ka ng'ato. Iyudo thuolo mar tiyo kod yo makare kiduoko penjo mopenji kod jogo madhi bedo kacha kadayo dhogi. Odiochieng' ma kawuono wantie kacha gi Eric Latif ma wuok e TN News kaachiel koda Yvonne Okwara tiyo e kambini mar All Media Services mane wang' jowino mar Citizen TV. Odhi bedo kacha mondo mi en bende oda do William Ruto kod Raila Odinga ponono ni obiro chopo nyaka sani wang'e ni pod ok odhi chopo. Nyakora Mogejwang' mago weche mantiere odiochieng' ma kawuono. Koro keti man Ramogi TV nikech ka wantiere ka wabiro bedo wang'i kendo wabiro kelo ni twagno achiel kachiel e Facebook mara, Twitter marwa kaachiel koda mano bende mar YouTube. Ibiro yudo Ramogi TV live. Kata kineno sani donj mana kacha. Kidonjo kanyo idhi yudo Ramogi TV ka wantiere achiel kachiel. Kono pachi ni yudo yo machalo nade ka wakelo ni twak ma kama koromo sa 10 mar odiochieng' mar odhiambo ang' iyudo gi e yo moro makare kendo wan ka mondo mi wakolni kendo wakol tiendgi matut ka wayudogi kendo ka wakelo nigi mana e dier odi kanyo. Imedo kete mane Ramogi TV ka wami weche manyien matut e konde duto. Wadarango kamachielo bende ni gimane mo omi peka odiochieng' ma kawuono. Romo mineno kanyo mano wachomo ombulu masani nitiere en ombulu ma oganda dwaro, en ombulu monego bed kod kwe, en kampen mar kwe.
odiochieng' ma kawuono nyakora Muge Jwang' romo idhi bagi e kaunti ma Kisumu gi grube mopogore opogore. Iwacho kata ni Macha National Youth Peace Advocacy Caravan iwacho ni ka gitimo kampen mar kwe ka idhi bage odiochieng' ma kawuono mane kaunti ma Kisumu are saa 3 mar okinyi sani gisechako gidhi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Giwacho ni kwe chako mana kodi kochako kawuono en moro ma dhi bedo kanyo ka bago kwe kachiel koda twak ma gidhi bedo ka giloso kendo ka gibago twak ka giwuotho e gwenge mopogore opogore ta ahinya gwenge go Makondele, Manyata, Obonga, Nyawita kachiel koda Nyamasaria. Giwacho ni gombulu e yo mar kwe ta ahinya kinde gi ma oganda ochomo yiero maduong' ma dhi timore dwe mar 8 tarik 9 mane romo mar kwe ma dhi timore e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa dhi bedo kanye kaunti ma Kisumu mondo mi gikelnwa chal mar wach kaka gigo duto nitiere. Wadhi nyime kendo wadarango mana weche mamoko ma pod timore kotenore koda ikruok ne yiero gin mage. Wadhi ane kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya mano Senator Masani ma bende laro komno mar gavana e kaunti ma Siaya James Orengo nitiere kod romo kawuono. Iwacho ni ok en kata romo mata dhi bedo mana kampen ma itimo kendo iwacho kanyo ni en mar nyayo kwe. Kama ginyayo kwe kanyo gidhi bedo ka giluorore konde mopogore opogore. Ka wanyalo mana neno odiochieng' ma kawuono odhi bedo kanyo Ugenya, Ugunja kachiel koda Alego Usonga. Jotelo buora dhi yuoro kanyo ka giluongore kanyo ni Azimio Young Turks Siaya County Caravan. Odiochieng' ma kawuono kampen mag Azimio Siaya bende dhi bedo kanyo kendo dhi kelo negi achiel kachiel mana kaka wamedo mana yudo gi e Ramogi TV kendo wadhi yudo gi e yo moro makare. Nyakora Muge Jwang' ka wawuok sigana mantiere Siaya weche mathoth warangane ng'wech mar jal madhi kawo kara Boris Johnson. Mane kama wadarango okinyi ma kawuono mondo wane ni ng'wech dhi chalo nade. Mano mineno kanyo mano Rishi kachiel koda Liz Truss. Rishi Sunak ma bende nyaka sani oganda wacho ni nitiere gi thuolo malach ahinya mar bedo Prime Minister manyien ma Ingereza. Wacho ni siasa ma Ingereza sani ochomo kanye. Ka ineno nyaka sani ni ombulu mar paro mopogore opogore osebedi ka igolo. Ka nyaka sani nen ng'wech mano chako kanyo gi jochung' moye wa beach. Sani kineno gi dong' mana 2. Ombulu ka ibiro go. Ng'ama biro yudo pek moloyo nyawadgi. Mana kineno sani gidhi bedo e yo machalo nade. Kineno sani yo the Tories nitiere lieko kanyo ni Liz Truss nitiere koda mbi mare. To kerango Rishi Sunak mantiere koda anyuola mage mawuok e pinyno mar India. Mago duto dhi bedo ka girakore kendo ka girango ni ng'ama dhi bedo kanyo e thuolo mar bedo Prime Minister madhi kawo kar Boris Johnson bang' kane osetieko tamare o kata tamare nogwe tao nikech weche mag mibadhi mane oluore mano kaluore kod wechego mag apis e yo mopogore opogore. Ka nyaka sani Liz Truss mano ne en jatenda migawono mag wechego mag omenda. Ka Rishi Sunak bende osebedo kacha ka tiyo achiel kachiel mano ka entiere sirkal no mara Boris Johnson. Nyakora Muge Jwang' dong' nyaka kanye makoro watieke chenro ni mara mbaka oromo ka koro wakelo ringi mana achiel kachiel e chenro ni mar mbaka oromo mabiro en twak midhi yudo mana achiel kachiel e Ramogi TV. Ni ka weche gi duto muoch wan kod gi ka kampen mag Azimio kang' wuok kacha wan kod gi ma Kenya Kwanza ang' wakelo ringi manyaka Wajakoya bende kang' owacho ni otimo kampen kanye ang' waluwe nyaka kama nitiere kacha kachiel koda mag Agano Party mano David Wahiga Mwaure ang' wabiro ire mana achiel kachiel e Ramogi TV. Chenro mar mbaka oromo pod wadhi nyime. Twak mabiro sani IBC koda DCI adieri mar wach en mane? Adieri mar IBC en mane? Wada winja ne odiochieng' ma kawuono kotenore kod ikruok mar yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9. Commissioner Justus Nyang'aya wadhi bedo go ka. Wadhi bedo kod josiasa mawuok e riwruoge siasa mag Azimio kachiel koda Kenya Kwanza mondo wawinj twak kendo walu twak achiel kachiel madhi kelo ni bang' yweyo masani. Ikete mana ka nikech nyaka sani koro welo osechopo. Welo ma osechopo mago welo duto ma wadhi bedo go e twak achiel kachiel. Mano Commissioner mar IBC Justus Nyang'aya